Weche matimore e counties makalo e county ma Kisumu en ni josiasa ang'wen e county ma Kisumu mabende koro to oseriwore tiyo kanyakla e laro kom gavana ma county ma Kisumu. Yiero mabiro koro wuok oko kendo medo rido Kampens magie kor gwenge mopogore opogore Kisumu kono ero. Mar biro golo gavana masani Ngire Nyong'O e komno ero mar gavana. Jotelo go eko mabende riwo kanyakla seneta matiyo gi sani e county ma Kisumu mano migosi Uta, gavana machon Jaka Ranguma, CAS machon Keno Bura kanyakla kod speaker machon e county assembly ma Kisumu Golo otero Kampens mag gwenge mopogore opogore sub county ma Kisumu East kuma bende gijiwo jo Kisumu county obiogo kura ne jatelo mabiro kelo lokruok kanyakla kod dongruok e county no ero. Senator Uta owacho ni giseketo tenge pogruok mane nitiere kinde kod migosi Jaka Ranguma kendo koro gibiro tiyo kanyakla ne Golo Nyong'O e telo. Korka kore speaker machon Golo to omedo seyo tend Ngire Nyong'o kanyakla kod tend governors duto mago eko mag Luo Nyanza mabende owacho ni onge gima osetimo ne jopiny. Keno Bura to medo seyo sirikande Nyong'o kowacho ni oserem chi loso sekta no ero mar thieth makare county no ero. Adwana watu ni joturwa. Anu ng'ena tiyo kaka speaker e county assembly. Kendo kajako wacho nu no nyango lobro wacho kweche mag pesa gin gik manyalo wacho nu ma okasom to okariamb kidhi ng'iyo. Adwani mondu ng'eni e higa mar 2018-2019 budget manobiro mar Kisumu County from the exchequer $9 billion apart. 2 billion no made from Waweno Porene. Higani, the Auditor General in his first quarter report, Owachoni Kisumu County, and achiel kum counties ang'wen kende must spend zero in development. Nyo usome gazette kozo kusoma. Kusa hango ne jodala wa. Ingeni ng'amori yembe tija miriya imango nyalo riamba left right and center. Ari ambo kosa wacha diera. Peso kwal koso kwal. Magi momiyo nyaka ne riembo nyango Lolwe tich. Kana penjo ni gavana, jo Muron, jo Nyando, gi jo East mapidho niang. Anyang no chiko ni town ka. Ngata matimo business. Obro empower. Ka in minewa matimo hala matindo tindo ka nibiro yudi ni pesa moro le mara para ma utimo go hala. Mine useyudo pesa no. No chako ngiso wani yudewa maonge ti. Obed mariembo peng, obed maonge gima timo. Odhi create jobs mondo mi nyithindwa gi oyud tije. Uyudo kijendo. No chako wacho nwa no siptende koro gima nyaku ng'e nitelo kata kobai kamano to nitiere chieng' machielo na weyo ni mondo jali oti mamba mosora kode kaka wuon nyalego se mosore go uru malo kucha amba mose kani wuod seme imeti atiya jopiny biro neni kawuobi tadwaro ni mondo koro yie koda Saidi moloyo nikech gima nwatimo ok en gima ber nokwang'eyo Nyasaye wacho ni wenegi uru nikech ne ok gitimo ang'owa nok ging'eyo nok ang'eyo nikech ne wacho ni Anyang' Nyong'o ne ja PhD mane biro mambo leo kata loso kuonde gi tich ma town ne na big planner ok emane wakelo kaendi emane wan go hotel kaendi tiwacho ni ene makoro dhi timo tije man Kisumu kate to wawacho ni okay sawa wewa mi atieko mondo awena jowadwa gima nyal lit na Kisumu ka. And I want to tell Anyang' Nyong'o, there is no need for you to build Europe while all our small businesses people are suffering. Today we are here in Mamboleo. These are the people you removed from the town center because you want to build Europe. There is no Europe that you are building, Anyang' Nyong'o. You took 36 billion Kenya shillings from the World Bank. The only thing that you have done with that 36 billion is to plant some plants on the street of Oginga Odinga Street. The plants that are withering, they do not have root because there's a tarmac down there. And you only have like 100 meters cabro
And now you are telling the whole world that our 36 billion from the World Bank has only built 100 meters of cabro and withering plants within the Kisumu city. We are asking you, this 36 billion would have brought